En odiochieng' maber kendo kamoro moro mantie jare mar Lolwe TV ageno ne iyudo wa gimoro mokalo. Ma en kuku mar wach mabende wawachi weche achiel ariyo adek mabende dhi nyime pacho kae. Weche modwa lose odiochieng' ma kawuono en weche go mag akweda koni kod kocha. E migepe mopogore opogore ka bende wadwa rango weche manotimore e mbalariany mar Moi. Mabende jotelo mopogore opogore mawuok Rift Valley ne wuok oko ka giwacho yanga ne gidwaro mana mondo Vice Chancellor makuno obed jal mawuok e gwengego mag Rift Valley. Antiere kaendi kod jalony mabende en mwalimu. Ageno ni uduto ung'e kata kamana bung'e thuolo mosu mondo kaitwa dhi nyime kod chenro ni mari marwa ki studio. Ero kamano moso ganda wa maneno wa Lolwe TV. No ganda mag lugo kamora mora mautie arwako uwe chenro ni makawuono ra discuss gima luwore gi siasa mar Kenya mangima. Yes. En siasa matin mwadi e pinywa mar lugo. Arwako. Ero kamano nyamwalimu iwacho ni ok en siasa mwadi magi e kigino weche siasa. Mwalimu naneno ka ineno weche manotimore ka idhi weche skul mar mbalariany mar Moi University noyier Vice Chancellor mano migosi Airo Laban noyiere kod jatend migao mar weche mag somo mano Dr. Fred Matiang'i. Jotelo Governor Sario kotelnegi kod Mandago mar Uasin Gishu kachiel kod jobura ne owuok koko ne gidwaro mondo oyier mana ng'at ma wuok e within Rift Valley kanyo. Wachni ineno ka keto wakanye kaka piny mar Kenya. Nyaka nja wachak siasa manorumo gi yiero mokalo nyaka sani. Pokaneno wach marach molil machalo gi ma nyaka enchane mar Moses Kuria mar Tongi Uru Gibetich. Yes. Macha ema nolil to kendo mae makoro lil modwa loye matin. Ing'eyo ni governor miluongo ni Mandago ma ok kende sane mokwongo mar kelo weche molil. To kawe machon na donje manyien sani. Yes. Dwani mondo waparni ni jothurgi kanyo matiye piny Luo kata jatelo mar polis ma Nyanza en Jalango. Pok wawacho wach moro amora. To maja ting'e ni ng'ama tiyowa kaka oganda. Yes. Ma to dhi bedo jatelo mar Moi University. Ma kidhiye sani tidido nyithindo moa e piny Luo, yes, moa e piny Kikuyu, moa Mombasa, moa kamora mora. University machalo kaka Moi en university ma national. Jatelo koro nego be ni yiero on merit. Yes. To gin ka gidwa loke sikund kor gwengi. Ma gidware jodala gi. Yeah. Taparo ni tende urem kabisa. Joma ne loso chike nowacho ni ng'ama bedo governor nyaka bed ng'ama riek. Yes. Koro ne giwacho ni ng'ama bedo governor onego bed ng'ama graduate kadhi malo. To kare samoro bedo graduate ni be moko obagi. Moko apani maga magwuono. Nikech ng'ama riek makane somo to kalo penj mokalo mobedo a graduate. Yes. Okonego wach machalo kama chendo. Bokonego wuog oganda ma kamera menye. Yes. No wacho ni gidwaro ni kargi kanyo jadala gi emoriti. Yeah. Emobede Vice Chancellor. Pok ayudo wach marach kamano. Kokato ai party ma wach gi mendiko motelo mbele en tuko pamoja. Tiende ni wan kanyakla. Tiende ni jo Kenya onego bed kanyakla. Onego wabed gi riwruok. Yes. Onge tiende wuondo jopiny ni wan kanyakla e Kenya. To gisepogo Kenya ni kuonde moko mag jomoko, to kuonde moko ok mag jomoko. Magi monego President Uhuru Kenyatta gi jalupne William Ruto. Yes. Onego luong Mandago ma wuogo mobed reprimanded. Tiende ni madhawne matin. Yes. Na winjo ka ole kaparo se wuok mowuoe wach. To adwa chako paro ne oganda na kamora mora magintie. Kik giluor. Yes. Aparo ni no paro na Iro ni en jaluo to joluo rachne. To kata ka joluo rachne, ng'ama no keto Moi University kama entieno ne en Professor Odhiambo. To kendo koweyo to ng'ato nodonjo kanyo ni Professor Kea ma bende ya Kasipul korwa kocha. En wuoyi manorito kanyo maber molojo mosebiro bang'e te. Joma no keto university kama koro entieno. Yes. Ne gin joluo. Ne ok gin jolalo. So koyud ni Airo ema nyalo rito kanyo maber. To ene monego riti. Kik ibi gi badruok moro gi gik moko ni gidwa wuondre go ni yo ne kia kos geye mano yo be interview. Gin ne ok gitimo interview be gi kia. To macha gi wuondo go jomok nyal ng'eyo. Omiyo
aneno kamano gima rach manyalo tero jo Kenya kuma rach. Koro ne molimo gima dwani apenji ya to weche mag akweda giki ang'o miyo koro wadwa golo gi kendo gidwa donjo e kuonde ma nyithinde wasome nikech adieri kama idi ka jok ma kawa wach ni Ayiro no samoro en Mluya samoro en Jaluo saero en Mkamba to nitiere nyithindo ma wakama bende nitiere Moi University kaindi jogi e gigi to gibiro winjo nade gi jok ma koro idwaro ne ka iwuok e dhok mar Kalenjin to une ma jatendo bed ka jogi ka gisomo to koro winjruok mar gi bedo machalo biro kelo lweny malingling kata mana mungorore e universities. Wandalo mane wende university inyalo somo gi ng'ato muamo king'eno ae dot mane. Kech wawacho dhok achiel en Kisungu wamedo gi Kiswahili. To mane wawacho. Nyako kineno ka ber nito kipenje ni akanye. Mano chieng' moro ibiro penje kusechako wuotho e korido kukwakori. Echa ne nyar kanye. To mama tindo biro ma ukabelo keto university ni en telo marach. Ng'amina ni luongo ni Mandago ni ang'e gima chando chunye. Yiero osechopo machiegni. To joko kuche gin jolang'o mabe thoth gimoro kosomo maber. Koro odwa ketore nogore negi gi wasigu. Odwa ketore no kedo negi matek mondo ene modogi. Koro ketore thoth jogo kura to ok ne gik mwaneno. Wan kaka intellectuals waneno ni ukabila onego bed ni gima nwasewito gi e dirisa chon. Masani wawacho dhok achiel wawuotho kanyakla iyiero ji gik moko gi merit tiende ni kar nyalo mar ng'ato kar ujuzi mare e wach mantie iwacho ne mano eko gin weche mag akwede mag dhuri mane oganda wa osekalo chon ok onego bende gichak gidonjo e weche mag somo manyiso ni ka yiero chieng' ni chopo to ng'ato ka en jatelo to dwa mana mondo oked ne oganda ne kata okede yo marach ing'e ni nitie gimoro miluongo ga ni Kisungu luongo ga ni siege syndrome tiende ni dwa keto jodalau ni gin gi wasigu moko oko ma ka okin emikedo negi to wasigu gi nyalo chamo chiembgi nyalo kawo mwandu gi nyalo kata nego gi kiseketo mano to koro ng'acha owinjo ka koro ine watne in koro osiepne mae gima Mandago temo timo ka odwa no ket ne jogo akuche ka nung'eyo ma moiwa to ja oko bire nade onego kuongo dio nyisi sirikal ne kare sirikal Moi University ni kiki kele nyithindo be moa oko ok inyal kelo nyithi ji moa e pinje ma oko to gibiro kaka ging'eyo ni karuka to okudwar gie to ka wadhi e university wayudo ni ji te matiyo kanyo nyaka joma puonjo gin jodhodno lilo to dhoudi mamoko gibiro paro nang'o ok gibiro paro ni kata kalo penj be koro igajrie dhoudi mamoko manyaka kalo koro mano en wach marach mok ang'e ni oleka paro to biro wach ang'o to bende nasewinjo kowuoyo to macha ne wach koro wadwaro action in fact ng'ama iluongo ni Mandago no oketho chapter 6 mar katiba integrity mare wanyone lo kabisa okoromo telo Kenya ka en aparo ni konyalo dhi telo Kongo kokamano telo ne jodala gi magin kabila achiel kech mane gima koro dwa mane to telo ne Kenya ok ber ero kamano mwalimu awinji kanyo ero gima moyara dwani mondo apenji mabende asebiro kamanye en wach mar riwruok mar duondo buche mopogore opogore neno ka Jubilee oriwre kaendi sane boneno ka bende kweth mar kod kotele gi kod Migosi Kalonzo wacho ni gidwaro mondo gilos kod obed kaka duondo bura paro ni ineno nade paro no oko paro marach paro maber kendo aneno ka ODM no sewuok osiro paro era no ganda na ma oko ka mwuoyo gi kor pap mwuoyo gi social media mwuoyo gi rais ema samoro bagni kandalo manyicha jo Jubilee riwore na winjo ko ganda na wacho ni giriwore gidwa timo ufisadi gidwa timo ang'o sani koro wambe odwa riwore okang'e ni gidwa wacho nang'o mak mana riwruogni okane kudhi pogore gi ndalo single party system enani wacha ne single party e Kenya mangima to sani koro wadhi bedo gi single party in each political divide in Kenya kaloka gi dholuo wadhi bedo gi party achiel e nus Kenya koni kendo party achiel e nus Kenya kocha ok nus mar geography mar piny nus mar dhano wadhi bedo gi ji ariyo Kenya ka jo kod gi jo Jubilee jo Jubilee dhi bedo gi party achiel ma gitiyo go oganda moluwo party no kaka gine ma gidwaro
jokod be dhi bedo gi party achiel ma gitiyo go oganda moluwo kodno kaka gine ma gidwaro. Onge pogruok gini gi ndalo Moi cha. Wachalre cha. Kech Moi cha, ing'e ni chul bende oko gine ne, iyudo ko oseket ni kore dhi yier ng'ane. To jatelo iyudo ko gajo mobuolo kuose yier ni ka ng'ane madhiye, ka ng'ane madhiye, ka ng'ane madhiye. Ma e gima dhi timore sani. Telo mar Jubilee giriwore kacha ji ariyo. Ging'e ng'ato ng'e kuondegi. Uhuru wacho ni kuonde na ka to ng'ane madware constituency ma kama nyaka kacha. Ruto be diko ni kora koni be ng'ane madware constituency ma kama nyaka kacha. Jopiny ok dhi mi thuolo mar wuoyo. Jopiny to kibiro nyisogi ni wasemiyo jomo dhi gone gi kura. Mane kaka itimo. Dong kata in be ing'e ni ka party ma dominant osemiyo ng'ato tiko ng'ane ma koro yiero nikech uno wuondu monyisu ni ng'e ni ko yiero ng'ano to dhi ketho ne jatendwa. Korwa mar kod koni be wan gi ji adek. Ng'ato dhi koni an kara kacha ng'ane madwaro. Ng'at machielo be ni an kora koni ng'ane madware constituency ma. Kato koro jotelo modong onge duol. Ji adi madhi bedo gi duol? Jatelo mamalo gi jopiny mapiny. Jotelo mane diere ka koro onge duol. Kendo se kone gi ng'eyo ko kwase ma yutiko amiyo ng'ama chielo to kame dhiye be onge. Yene wach mar loko duond bura onge. Yene kana neno ka wabunge go kura ne bill mar onge loko duond bura kosetim nomination. To chal paro na ndalo moro iti tin. Wuonwa ne en ng'at makiny kabisa. To ne nitie owetena mane dongo. To kane gisekoso to nochwado kabisa yawuodi. To koro gima ne gifwenyo ni ng'ato ringo kochomo kocha, ng'ato chomo koni, ng'ato kech ng'wech bende ok giyayombe. Koro kuseringo moke to bagni mabe koro usamuru yombe kata ute. Koro ma ema ne konyogi. Koro jaduong' ni nofwenyo ni nyithindogi adwa chielo dalani mabed gi gate adi. Gate makunga loro kokaro dhogi. To kendo gene monyisigi ni dhuo somburo juok ukel wachielo dala. Funde be osekelo seng'enge. Ochiel dala mowe gate adi. Dala ma gichielo ni ema cha konyogi nikech kane ginyaringo ng'ato dhi koni to giseyombo baba. Baba wang' ni kadwaro dhogi. Kech kosebiro nobiro ga gi ndiga. Kosebiro gi to ndiga mowito kucho to loro kacha to loro gi kiful to ting'o kiful. Koro kati wuok ni ringo to nyaka wang'o maki moywayi motweyi kendo machielo del madhi wang' achiel. Mae gima naneno ka joge wagitimo. Wabunge dhi e bunge to kalo ni onge party open. Giloro freedom margi. Giloro thuolo margi. Ichalo ng'ama loro dirisni ma ang' ubro ringo go kirodho. Koro ibiro rabgi. To gimoro bedhe timore. E yiero ni to ng'ato dhi yudo gima dwaro. Ok dwaro otiko mar ODM. Ng'ato dhi yudo nade? Ok dwaro otiko mar ODM. Tiseng'e ni party machiwe. Tisebedo loyal. To semigo. Koro ng'ama dhi lare kod yo. Party chiwe ka jopiny osemiyo party ng'atno koso party chiwe kapok jopiny omiyo gi ng'ato. In ne wan kodi 2013 kane itimo nomination ma Kasipul. Ni neno kuwa bede hall kamoro wakwano kura. Jonge ne onge. Ne onge kama nwa bede mwakwano kura no wede 3 magwanga 4 were 9 onge. To tiko to nochiwo. Kendo sama ne ji odhi e tribunal kiyalo tiyalo ni omera in mi wacho momiyo tiko ni mani yombo ni an mana yombo results e onge ng'ani mani yombo nyaka noyud ng'ama ne odhi ondiko results e ode ema nomiyo tiko. Omiyo gini kik wawuondre. Kata kamwa bede ni iparo ni Junete mano yombo suna noko yombo nomiyo tiko sama beto kani joli pesa ni kutiko moko esegna jagi ji adek. Otiko ibiro miji nikech jopiny to wang'eyo kaka jotelo ni waloge gi rieko gi mwawache ma gibiro winjo.
gima wango nyisi ni mano chiw kama nikech kama otiko ni okapani onego bed ni go essay gi duondo bura no kende ka en ODM tigo gi ng'at achiel ang'o miyo bedo gi ji adek mogo essay okine otiko jai ni go is otiko no ni goyo gi chairman yes director of elections board aparo ne kali secretary general mar ODM secretary general no go party modong secretary general ne goyo macha Judy Parero no go che gi bet get somebody else there William William to jadi mane ni go tiko no kuonde moko ne nitie tiko ariyo nyatike ne nitie ariyo Suna West nitie ariyo Kasipul nitie adek koro tiko nyalo bedo mang'eny koro ng'ato golo gi agoleche koro kisebedo go tiko go to ng'ama no tonye ng'ama je party utero nyinge ka IEBC makirike ne alo tiko nae ting'iyo nyingi te yudo kanyo koro tiki nyalo mi misungri mi yang dok ma jichi to kare ka party osemiyo ng'ama chielo mane ok ogire ne manyinge utero kucho koro ka ilando ni koro IEBC list ya wuok okay do ka in mane paro ni yombo ni nyingi yombe ka ji yudo ka nyingi yombe koro jopiny be kosenyisi ni winjo ng'ama ni utiko ma party wa en ng'ane kikumi jogo ma oko gi jogi dhi ywatie baba jogi dhi mono wakaw gini mane madhi timore to piny be ok donga raka kaka wadhi mosni biro chopo samoro ma koro jopiny itgo yawre te ka itgo se yawre to koro ging'eyo no oyo wang'ni kuketho yiero kaka jakethe cha to wabro miyo libamba moa oko mondo wapuonjwa adabu mondo wamiu discipline kidogo to wachni winjo ka josiasa moko bende wacho ni biro miyo josiasa bedo joma otegno kata political maturity ni koro okiringi ka in e ODM kaka kunino do wedi to in mane ODM ka udhi welo matino yombi onge ng'ato tiko to isero ng'amo yombi mano to do miyo ting'e ni yiero ne maonge okini ni wacho ni yombi yiero kile tebo donga penji ni neno Kasipul ka ji nobedo kamoro kwano ko waro ne dalo cha to koro wadhi e 2017 ni paro ka yiero ne bibet maber nominations ni koso beto multi party ne ochakore 92 Samo sebede ni yiero malongo era ni kaka piny medo dhi eka itji medo yawre gi medo fwenyo ni kare gini ne ok timga ni kare yiero kethore majo ni jo kethore ja kare kethe gi malo ing'e ni ko malo kujocho ogosi medo jotelo adek ni yiero no dano kethi kiny no ni kecho setimore kama joma nie polling centers mamoko kia gin gibiro jurumbi ni ng'e ni school makamaji osegwedepe school makamaji osegore koro gin gik mitimo intentionally gin gik mitimo mondo koro kimiyo ng'ato certificate to en justified chalo koro ratiro mane gima timo ni neno men in black Kasarani neno men in white Omabei mane kaka gin kose kethe to koro party bedo gi ratiro mar miyo ng'ama ne gidwaro cha erokamano Mwalimu winjo ka naneno ka sani ri ODM ochako campaign margi mar ODM at 10 Jubilee bende ne timo riwruok margi Kasarani ODM at 10 bende ne obagi dho wadhan tibi kocha bende na chopi in bende ni chopo nano ka inyisa ni mano en gima ber mane ODM otimo iparo ni strategy ni sebedo kiwacho ni un kaka jo ODM udwa manyo strategy munyalo yudo godo loch bende iparo ni magi gin strategies madhi konyo yudo loch strategy jera ngeni ber na samoro ji mang'eny ok winji na wacho ni strategy mane ODM otimo no ne ber no ber nade ing'e ni kanwa weyo ni joka ka launch party gi manyien mar Jubilee tiende ni jo Kenya te nyaka wan ma wan jo kod TV mwabro neno buro mabedo kanyiso Jubilee habari mwabro winjo godhiambo mana habari mar Jubilee koro bedo ni baba na oparo ni mondo embo los mare Mombasa mondo TV omenye Mombasa be mondo jowa be ong'i Mombasa kik ng'i mare ng'ini cha joma chuny gi yo ne nyalo ng'iyo Jubilee makoni no gino sema gino sebe mai ka jogo launch margi gino se yombwa koro baba no okelo rieko moro no los Mombasa mondo pog joge ong'i Mombasa ochalo mipira ing'e ni kigo match achiel kende Kenya ka kata Nairobi ka Nyayo to johera bang' piro dhi Nyayo te nyaka jo FC ka gor gocho to gidhi kuro to kiketo match mar FC be the City jo FC jo era mag FC ka the City mang'iyo TV be ng'iyo City koro ipogo jogi to kiwegi ng'iyo kocha to gija nyalo sero gi mamoko weyi wacho ne de lewe ji de Kasarani duto de kinyo podhe wacho ne oyo ginya sare koro maja siasa mariek oneno jomoko nyalo ng'iyo ni en stupid ni keto kori ni jogo keto mari kod keto to en siasa mariek en siasa mariek mana gima no nyuolo na neno
onyuolo piem moro. Neno ka koro nwaketo rally wa mane Kidero telo ne cha Nairobi. Mane Kidero luorore ne pinja. Yes. To gimbe gidhi giketo margi more bathe kanyo. To be ne ber nikech nwago gi 20-0. Kech ne gin gi ji 900 to wan ne wan ji milion 9. Koro en gima ber. Koro ne gitemo keto korgi, but keto kor no samoro nyalo kelo gimiluongo ni security risk. Yes. Nikech gini madhare kacha tin. Koro along Juja Road ka, Jojuguli ni girali, to jokod be ni girali. Samoro ka rali rumo ji nyalo meyo ma ji bare gi kia. Mano to ne rach. But koro no asemiyo gi discipline ni we keto koru. Wan wageno siasa, wadwa kawo gini, wan serious. Uno serious. Unu dwaro mwandu. Un gikruok maber. Erokamano ahinya Mwalimu. Agoni erokamano kuom kawo thuolo mari mar chopo e Lolwe TV. Wachni mogik ne oganda. Winjo kiwacho ni sani eri un serious kaka ODM, un serious kaka CORD, udwa kawo kom. Wachni mogik ni sani tiele kawo mwandu ikawe gi chir kendo nyisa weche adek. Samoro nyalo nuwo weche gigo. Mwandu nyalo paro, chir nyalo paro. Adwa ni mwanyiso oganda luo ni kamoro amora ma gintie. Kata ginena paka gowa matek to giket mana chir. Nikech kata mene mudhiye to se nagi ni idhi neno kigori piny kik iyie ndulri mak matek ma kata kigoyi tigoyi piny kitegno to be kuma neno ka piny dhiye ni ipo kama na wakalo na nam nikech ing'eyo jo Israel ka nowuok Misri to ka gine chopo dho nam to gichako ywak ni Musa ikoni Musa koro ni kele wakati gini koro rum na paro nuni kik wa wit geno waketa geno. Nitie gik moko manose nendo matek. Kaka ineno ka jo Israel kano chupe dho nam makwar. Chunygi norumo magikone Musa ni kari kile kama mondo gwatho. To Nyasaye no baro nam mane gikalo. Wan be kata tek Nyasaye nyalo baro nwa nam mwakalo. To molo anyiso kana kamora mora ma untie. Kik ubede gi ywagruok ni hojo ka kwalo piny tieko. Imbe manya kama make bath piny magikwalo ni to imbi pudh mari irit go mbele. Nikech mwandu no emikawo go piny kata kwale kata okwale. Ne nitie ng'ato ne Jakobo makano odhi dak gi Laban maneri mare to sama noduogo nodwaro mwandu modokgo. Nogajo chiaye mane giwijore kama koro bila manose yiene kama koro ne nyuolo. Eka noduogo. So sama igajo mwandu kata Nyasaye bong'e noromo go. Ruotho gwedhna wuoganda. Kamoro moro maintie mano ero ma bende kelo e giko mar kuku mar wacho odiochieng' ma kawuono ne wan kod Mwalimu Odeyo Awede. Wawuoyo weche mopogore opogore, weche mag akweda mag dhoudi, weche mag siasa ma bende sani liet achiel kachiel e pacho kae. Mwalimu erokamano maduong' ahinya kuom chopo e Lolwe TV. Kwachako luongo ageno ni biro yudo thuolo mondo ibi iwuo kod oganda. Erokamano osiepna. Oganda luo kamoro amora ma gintie. Akwayo ni manyuru weche ariyo, manyuru piny Ruoth Polo to gi mwandu. Mwandu idak e piny to piny Ruoth Polo ibiro dak go e ngima mabiro. Erokamano.